Mondi wero kanyo ni wara nono. Yes, ni wara nono. Mano kanyo milko mondi. Kaen kanyo sa 4:20 kod ariyo. Wacheko weekend kamano kawuono en Monday. Nyako chopo kanyo saa 8 wasechopo kae as sholilo ngani beti opondo daktari. Madam Theodora Nyangwisho ignora mbush na taja peng. Kama en nyakalondo mar Radio Lake Victoria. Yudo ndamo prochiko gari nukta chiel. Ang'o migone No se wara nono. No se wara nono makata tembe goya. Apaka yienga. No se wara nono. Kaito gima mitna. Idol minds ema uwewe wiji. Sama ji tiyo to ng'ama pachete ma idol. Maja chiedo gede dhod chunye. Ema dhi kama wadgi tiye. Dhi wuoye wiji. Kar mondo los mare matin. Mar mondo miyo timang'o. Embo bede kaka jomoko. To wuok en owe gimotimo. Odhi kama ng'ato tiye. Obet piny. Koyudo ng'ama tedo chapata. Indeso ne kidogo yiecho ne timiye. Apenji, nyoro nyen Sunday, Saturday, nentiere party moro kamoro. Neno ka baba go look. White. Baba is overworking. Gisuma blue. Baba is overworking. Baba go look mine wacha to baba ntinde ka 20 years coach. Baba chela chele. He's pushing BBI. Baba chela chele. BBI is falling down. Baba chela chele. He's not looking but the tiani okowinj ma birthday nitie. Baba chela chele ni sikri ochoko wabunge wuoyo go yote mar mondo mi wangi kaka gero piny. Baba chela chele dhi timo patanisho ne moluor Alfred Mutua gi first lady Lilian Ng'anga. Apenji joka dong chawacho ni giwere kure ok nyoto wadwa pimo wiu no to dwa wacho werruok tapan giwere nikech ne giwacho niya japeng ne giwere lakini they will continue being ang'owa good friends. Koro much friendship mama cha nyako cha luonge ni madam cha no bira birthday party to una bedo onyanga dhochi aye gakinyi emowere Unakuja kufanya nini hapa? Ibiro tena kuleta hapa. Excuse me. This birthday is called off. This birthday is invites only. Who invited you here? Ubarugi sifuje. Lakini kata kaen friendship. To matoteri another level. Lakini anja penka nyo onego benen kamano. Amo mi jiko were to yanyore. Aketimre nade. Amo mi ngado kunya bedo osiepe because apart from being ng'at maneno apano kuda gi ng'ato kata kuntiere relationship gi ng'ato ubedo osiepe be ingene mukuothi monyier mutima ang'o sama koro weru tu yanyu gima timore ka beti in a relationship maturity matters. Yes, maturity. Thank you. Wi ng'ato ng'ama idonjo go e keny ni kata ng'ama idonjo go into relationship ni be wiye rom gi mari to be omachua koso in nitie mana ineno mana lando ne tineno mana kako suko wiye tineno ma koth rwakruok ne tineno mana kako dak tineno kako ywa wilbaro kako ywa UDA tikawe